Erokamano nyakwara Mogi, en geno mara ni Rio makare, wan bende waikore Ramogi TV gi weche manyien mag migago. Kaka wuono en odiechieng' mano ma Kenya donje alap ma Kasarani ne tugo mar quarter finals e kindgi gi Madagascar e tuke mag chan mokwongo. Wawinjane mago mwamiyo pek. Ji ang'wen mawuok e familia achiel owito ngimagi e masira mar mach e sublocation ma Matongo. Kenya rakore gi Madagascar e tielo mar quarter finals midhiambo ma kawuono e tuke mag chan ka rita ojiw e alwora ma alap ma Kasarani. Sirikal obed gi jotich go mondo giwuo kata ka gin redundant to nitie negotiation mitimo nikech en gima wuok out of the blues to iparen jotije gin joma nochung' gi kambi kata sama ne kambi no dhigore piny kabisa. Piny owacho kod ten kambi ma Sony Sugar okwa mondo ne ni jotich midhi chungi e tich ochul kaka owinjore. Machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng'. Jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo opoyo okang' mag arita mong'aw e kinde nieri mag tuke mag chan dhi mbele pacho ka. Omolo ne loso e kinde manotimo limbe alap ma Baba Dogo, osingo na arita kwe biro bedo mamalo motelo bende ne tugo mag pinje mag Afrika mibiro bagi e pinje adek mag Kenya, Uganda gi Tanzania higa 2027. Dr. Omolo ne oten gi jagoro mongirore e migawo mar tuke Elijah Mwangi. At the beginning, we had a few security challenges, which of course led to Chan fining the federation, FKF, and also even reducing the numbers of fans that can get or could get into Kasarani Stadium. The last major tournament of this magnitude was way back almost 40 years ago. So there's been a lot of learning points, and our security officers, together with the Federation and the Ministry of Sport, have really gone out of their way to make sure that we have a successful tournament. And up to this point in time, we have made adjustments where there were gaps in terms of security. Of course, that has also come with a bit of inconvenience. You've spoken to the challenge of traffic in terms of trying to control traffic that gets to Kasarani, but it's necessary because we are not just looking at Chan tournament alone. We are planning and preparing to host the AFCON in 2027, and a lot of experience that we have gained so far and that we will gain up to the end of this tournament will come in handy in terms of our security preparedness, the interaction and the fan behavior becomes very important. Chenro mag wuotho rochore e boma ma Nairobi kaluwore gi dhungruok mag nyamburko e apeyini. Ma en motelo ne tugo mar adhula e kind Harambee Stars kod Madagascar e piem mar quarter finals ma chan odhiambo ma kawuono. Ma kata obedo ni nochiw notice ni apeyini ma kamago ibiro lor mar chiwo thuolo ne johera mag adhula chopo Kasarani e kinde mowinjore. Chal ma kamano ochuno jowuoth mar chungo nyamburko mekgi ka moko kuomgi to tiyo kodgi e yore mamoko kaka apiko. Joriemb apiko kata kamano omedo nengo mar ting'o jowuoth ahinya te gwenge ma Northern Bypass. Nilikuwa nimetoka maeneo ya Roiro nikienda town. Kufika hapa Ka West jam kufungiana, hata imebindi tu nipaki gari. Thika Road kushafungwa, wamefungia pale bypass ya Kamakis, hakuna kwenda town tena, hata hakuna kurudi na Thika, na option yenye ilikuwa ni bypass. Kukuja huku watu wote wamefungiana. All of a sudden jam tumefungua kutoka Thika, wezi penetrate Thika. Nikaona nikimbie na hii pande hii, warehouse yetu iko hapa hivi nini, but all of a sudden niko stuck hapa. Sasa ni almost 3 hours. Thika Road nilijaribu kuingia Thika Road, kumefungwa. Na kuna polisi ni wengi, wamefunga, so hata wana divert magari all of huku ndani. Lakini mazee leo jam changamoto huko, game ndio hiyo ya Madagascar na Kenya. Lakini mazee si najua Kenya mambo yote, lazima leo tupige Madagascar. Hii jam ilianza kitu saa moja hapo jam ilikuwa ishaanza kushika. Sasa hii tuko hapa Maroroi barabara ya bypass. Jam imeshika mbaya mpaka watu wa Nduthi sisi hata mahali pa kupenya inakuwa noma sana.
Obila osechako timo nonro e masira mar mach manokelo tho ma ji 4 ma familia achiel e gwenge ma Matonga sublocation e kaunti ma Nyamira. Ji 4 go eko noyangi ni gin dichuo, dhako, nyargi kod nyakwaro ma jadweche 3 ka mach ma kamano nomuoche chuny otieno mowang'ogi e odgi. Ringre modong' pod nitiere kuma ne masira no timore ka obila dhi nyime gi timo nonro. Ilikuwa pa saa 11 asubuhi. Jirani akaniamusha akaniambia nyumba inachomeka mahali kwa jirani hapa. Tukakimbia, alafu tusaidie nyumba. Tukafikiria ni nyumba inachomeka, watu hakuna ndani. Kusima tukapata, wakati tunasima tukapata kuna miili 4. Baba, msichana, huyo msichana alikuwa anaenda university. Mtoto wa university, hata alikuwa anaandaliwa aende university. Ndio ako na mtoto huyo msichana. Mtoto yake wa miezi 3 alikufa. Tumehangaika sana. Tumesikia vibaya. Tumeumwa sana. Tumechomwa. Tumehuzunika. Hata mkiangalia mamake hapa chini, tumeshangaa yenye atafanya na ndugu zake na dada. Mtoto mwenye alikuwa anaenda university achomewe kwa nyumba na mtoto wake wa miezi 3. Hiyo ni huzuni sana kwa familia. Mimi ni kuomba serikali kama inaweza, those people who did that thing, this incident, they will be brought into book. Kulikuwa na msichana mwingine mdogo wa miaka 12 ambaye aliweza kuepuka ama kutoroka katika hiyo harakati. Na katika nyumba ifuatayo kulikuwa na wasichana 2 ambao msichana alikuja toroka na kifungua akawafungulia, wakatoroka, ndio wakaweza kuita majirani. Jigana gigana modakie dho nam ma Naivasha sani koridaro chutho kowuok e utegi kaka yo mar kedo goula ma kinde ka kinde alworano. Sirikal wacho ni udi 10 manogere gi nam Aora alwora ma nam noiro nomuki kaluwore gi medruok mar pi. Kar dak ma Kihoto en achiel kuom alwora manoyudo masira mar oula manochuno ji maromo 1,000 dale alworano ka koth koro medore. Koth ma kamano osekelo masiche alwora mag sikunde, kanise kod chope makoro kelo luoro mag muoch tuoche mikelo gi pi mochido kaka malaria kod nyaldiema. Mahali ya kupita hakuna, nyumba tayari zimejaa, 90% zimejaa maji ndani. Na hadi watu wengi wajapata mshahara. So tunalilia serikali ama wawekezaji kama wataingilia jambo hili, naweza kutusaidia ili tuweze at least kujimudu hata kama ni mwezi mmoja. Sasa watu ni kuhama tu. Hakuna lingine. Na pande ya juu imejaa. Sasa hata watu mahali wanaenda, unaona hata kuna wengine wako na vyombo hapa. Hakuna namna ya kwenda. Tunajua tutafanya namna gani? There could be a few areas where it's a natural maybe consequence. But there are also those who have claimed land, have given themselves or have tried to get land from the lake. Sasa lake ikikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini? Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oseyo josiasa mag duond bura mar DCP kuom tulo manyoro e kinde manyoromne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Maeri en kaluwore gi tend duond burano ni norem chiwo ote ne obila ewi kaka ne gichano tayo nyasi mar rwako Gachagua pacho tok limbe mare e piny Amerika. Koloso e kaunti ma Kirinyaga, Gachagua nowacho ni nitie jonjore manyo obwogo ngima jodak e alwora ma lap ndeke ma JKIA kendo jonjorego nohinyo jofwambo bende. But from there, yes, you see, you are saying for places where you want people who are not even associated with these kinds of politics. Points to this situation we witnessed yesterday points to what I said earlier, that misuse of young people or sometimes hiring goons to just come and cause terror
is an issue of great concern to us in the security sector. And so, as I said, investigations must be done to find out who exactly organized them and for what purpose. Again, sometimes because of we don't understand the magnitude of or we are not informed about the plans of the political actors, sometimes the police are just on standby to see whether there is any problem. Like yesterday, police were generally on standby because there was no clear notification to them about what event was going to happen and what routes. I was, for example, very saddened that political activists were going to play games at our airport. I mean, you could see people want to invade inside the airport, and that is a very serious issue. The airport is a protected area. It's not a place to play the kind of politics that we saw. And you saw, people entering inside the airport just with a lot of razzmatazz for absolutely nothing. Cheno machunge tich moko kuom jotich ma kambi rego niang' masoni e giko mar dwe mar 10 higani kaluwore kod notis manogol kod ten kambi rego niang' masoni medo nyuolo paro mopogore opogore ka moko kuom jotich dwaro ni mondo jotije midhi chungi e tich mondo mi pesgi duto kapok gidhi pacho. Riwruok mar jotich e kambi masoni kotelnegi kod jagoro margi Jared Oluoch owacho ni gidwaro ng'eyo gimomiyo kambi masoni chano machunge tich moko kuom jotich mosetiyo ne kambino kuom kinde malach to sani ten kambino dhi nyime kod ndiko moko kuom jotich manyien. Oluoch wacho ni en gima lit ni jotije mande nochung' motegno gi kambi masoni nyaka kinde mane kambino chiegni podho ichano machungi e tich. MCA ma South Sakwa Ken Ouma okone piny owacho kod ten kambi masoni mondo ne ni jotich ma idhi chungi e tich ochul kaka owinjore. Biangowa dhi dala to samo dhi dala ni benefits mag ok ong'e kuma odhi yude mano mokwongo. Aya pesa mosebedi king'ado ok ong'e ni odhi yudo kama chalo nade. Koro magi gimomiyo wang'anyo odiochieng' ma kawuono. Ondikno koro jatich ok donj gi sime kar tich e factory. To gen magi wacho no to jotich kamoro amora ma gibire kama jatich nitie to gigo mana picha gi sime magi kwene kok tigo lakini maggi to gioro wuon kambi mariembo kambi. Ng'amok mi kambi osebedo kandiko ji juma ka juma jibiro e kambi ni manyien kochakre dwe mar 6. To samo wacho kama to jotich manyo yudo ka to kon mondo nyaka biwuogi koromo tarik 31 dwe mar 10. Kwayo ni mondo gino time yo mamuol mondo mi sirikal obed gi jotich go mondo giwuo kata ka gin redundant to nitie negotiation mitimo. Nikech en gima owuok out of the blues to ipare ni jotije gin joma nochung' gi kambi kata sama ne kambi no dhi gore piny kabisa. Omiyo aneno ni mondo gitime yo mamuol gibed kodgi kik wabed gi tungni. Ka jopur nosechako yudo faida gichulo gi ndalo 7 wadwa ni jotich be oyud faida. Mondo mi wabed ni wan kaka oganda wachung' nikech sani dongruok ng'eny osechako biro koni to onego bed ni odonjo ka waduto wakonyore. Jatend migawo mar jotije sirikal Geoffrey Ruku owacho ni nitie dwaro mar jotije sirikal duoko chien limbe ma kinde ka kinde mane owinjore gi ket pachgi e chenro mar konyo bero chal mar piny Kenya. Koloso e kinde nyasi mar tiego jotaa tije mopogore opogore, Ruku nowacho ni jotije sirikal nyaka ket okenge mag tiyo gomenda piny owacho yo makare kaka achiel kuom yore mag chwalo dongruok e sektas duto. Nomedo bende ni jotije mag sirikal nyaka ti tijegi e yo mobidhore mana kaka pend chik ma pacho ka dwaro. Our facilitators of the day is here today. So may I at the onset say, hii bandia hii inatuletea shida in our service delivery. Let's try as much as possible in building our workstations. We wait for what may be required for us from our seniors, from our juniors. But there is too much traveling across, not in public service, in the entire government. And in the entire government, I mean in executive, that is now the ministries, in judiciary. The other day, the Judicial Service Commission was in United States of America, all of them, for 2 weeks, all of them.
for a training, I don't know, in Washington. In Parliament, I was there, traveling across the world. So, jamani, let's find some time, let's be in our workstation. I have committed myself, I'm not going to travel anywhere, and the PS knows that. Nurses County ma Machakos ochungo ng'anyo margi ma jumbe ariyo bang' romo manokelo kanyakla tend riwruogno gi ten county no nyago lemo. Kanoloso gi jofwambo, jagoro margi Michael Saka olero ni mano biro tok ten county no yie timo dwachgi ka moko kuom dwarogi oting'o meto mag lemo ne nurses go, kete tim winjruok ma CBA kod chudo mag gope mag hola. Jagoro mar county no Muya Ndambuki bende no omedo ni chenro mag neno ni nurses go omed lemo oseketi e hik omenda 2026 2027. Today we've had a day-long meeting with the government, and we've been able to make a breakthrough concerning our strike, which started on 8th of this month. We had issues which we had raised, and I would like to inform our members and the community in general that our government has agreed, number one, to clear our loans by 30th of September. Number two, the government has agreed to implement the SRC circular by 30th of September. Number four, the government has agreed to implement our nursing services allowance and at 10,000 per month with the arrears backdated. They've agreed to pay our uniform service allowance, which has increased to 25,000 from 10,000. The government has agreed to come up with we are going to form a committee with the government so that we can come up with a good list of nurses to be promoted within 2 weeks. From us, we can only say thank you to our county labor office for holding our hand, steering these negotiations. From the national office, we thank you for once again coming down to help steer these negotiations to closure. Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV. Wakaw yueyo mokwongo kapok adhi e yueyo, an gi ote kana mor gi Ramogi News every day. Erokamano Jaka Black, an Edwin Mwalimu, Edwin Ochieng Mwalimu chairman Kawino Kapuonja. Kaeto machielo wacho ni Kenya pek ni kambi sukari. Machielo bende wacho ni I need your help pale kwa apaka mag dak. Chieng' apaka mag dak no chik mana iti abro chiwo email ma wanyalo tudore godo. Kaeto Ramogi TV ler kabisa dala mara wendo ma benta nyargi ja mar baba. Kaeto Adongo kata Odongo Osuku mar Mfangano Soklo Ramogi mora mang'eny mokalo. Ng'ato bende wacho kano kwayo loch ne Harambee Stars hawi mabere to gima kawuono gi Madagascar. Aya, ang'wana bedi e pap. Nyakwara Mogi wadhi e yueyo, kik idhi mabor, pod wan gi mathoth. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018, Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people. Kawuono tere madum nyuok yawa. Chieng' moro isetemo kata mikao pi maliet itero nae baf inyisa ni en ure ma yasman.
Dhi luokri gi womu. Nyako cho dhi luokre. Oluokre gi wuoth. Iseneno ka ng'amo nyalo wuotho gi ng'amo ok nyal. Oh, nyako chia. Ang'o mathago pachi? Mudhiri no dhi luokore mondo ikri ang godhiambo odhi dunda e Angla Design. Osemiye pesa. Why do you take me for a fool? In the choma understood. Debe ni chuo moko ok do understood pare. Manyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, wetu kod jondik je tich madongo dongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre uru kwayo, kiti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod kiti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimna ka iseyudo tich. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka moro achiel kode. To joma ni kae bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo jawinjo. Moko kuom jotelo e kaunti ma Siaya sani koro kwayo piny owacho mondo ket maino mare bero talanta e kind rowere ahinya te kor gwenge, ni mar kwan rowere mathoth ni kod mich mopogore opogore, to thothgi thoro mana lal ni mar onge jal manyalo mako lwetgi kendo tudogi gi joselwedo mamoko. Kane giloso e sach loro romb rowere mawuok e kach ng'od bura ma Ugenya, gino manochakore wuok tich ma jumani, jotelogo nonyiso geno margi ni talanta nyalo biro kelo yuto mabup kendo loko ngima rowere ahinya to kofweny gi chon. Gie kindeno, jalup County Commissioner ma Ugenya Beatrice Bikeyo nonyiso geno mare ni tieko midhiero mar yedhe ma ok opuodhi kod iye mohiu emowacho ni biro konyo rowere dongore e kinde mabiro. Romono nobagi kod riwruok ma ok mar piny owacho motisi ni Ugenya Biashara Initiative CBO, kendo nokelo rowere maheo 800 ka chenro mopogore kaka tuk adhula, thieth manono kod tuke mamoko bende nobagi. Ng'eny to kaka jotendwa wacho ni wadwaro ni rowere owuok kaachiel gi sirikal. Ananeno ni rowere kik wuo gi sirikal kende. Intergenerational conversation and cohesion is key. Let the youth be indulged, be involved. Let the youth have a relationship with the elderly. Tekni en community member ngat manyalo support vijana, wa support vijana nikech vijana gi gik mang'eny timre negi. Kwawe gi magi bed idle to teach bende onge, at the same time to ginyalo donje drugs. To magi gik motemo fight nikech ng'ato ka mose donje drugs, samoro en gi nyithindo, en gi ganyuola ne kata chiege nyithindo, en gi family. Ng'ato kabila no parore ni kodonje drugs, ji adi mohinyore, ok en kende. Ohinyre, anyuola ne ohinyre, jok ma depend kuom timre nadi ohinyre. Moko be tieko school samoro to frustrations. So if we come as leaders to work to empower them and give them proper talents,
demonstration mag unemployment will not be there. And that is one of the greatest things Monego Benewa Timo as leaders. Linda talanta zenu, huu ni mwanzo mwema na mnaweza kwenda mbali zaidi. Na hata katika nchi yetu, serikali yetu, kuna mpangilio ya kujenga talanta za vijana, na hiyo ndiyo shughuli ambayo inatiliwa mkazo sana. Nyasi mar ariyo madhialo nam e pinje mag Afrika ma ugwe ochakore ayanga e kaunti ma Mombasa. Nyasi ma bende igeno ni biro konyo bero sekta ma limbe. Kaluwore gi tend kaunti ma Mombasa kod jokanyo e sekta ma limbe, nitie dwaro mar chiwo tiegruok ne jodak ma dho wadh nam chumbi e wi yore mag rito alwora mar nembe. Riwruok mar Kenya Coast Guard e gwengego bende dwaro ni mondo jogo malimo gwengego makadho wadh nam chumbi mondo luw chike matayo kuonde magilimo. Nyasi no ni kod piem mar tuke mopogore opogore kaka kwang'o yie, kendo biro riwo oganda ma kwan-gi ni malo. Kasa wengi walikuwa wanapanda katika fuo zetu za bahari, lakini kwa sababu kuna utafiti ambao tumekuwa tukiufanya miaka kadhaa iliyopita, ni kwamba takataka zimekuwa nyingi, hasa zikiwemo hizi za plastiki. Kwa hivyo ni moja kati ya lengo ambalo kwamba litaweza kuhusisha jamii kujua kwamba wakati wanatupa takataka zao, hizi takataka hazibaki kwenye majumba yao. Would like to urge all members of the public to conserve our beaches, that is by avoiding pollution where necessary, especially the plastics, because the responsibility of keeping our beaches clean is for all of us. Na tungependa ili tamasha liendelee kukua na kuvutia zaidi, na katika hilo tamasha pia tunaangazia masuala ya conservation, kwa sababu tuko na lot of heritage ambayo iko along the Chuda Creek, na pia ambayo inatokana na masuala yetu ya bahari. Rawere makwan yokalo gana riyo koro yudo thuolo mandikore ne kao pande e gwenge ma Shimoni e kaunti ma Kwale, chenro motelie kod Huduma Center ma e boma ma Kwale. Gie kindego jodak ma gwengego noyudo thuolo mandikore ne chenro mamoko kaka okumba manyien mar thieth mar SHA, obok mang'ik nyuol kod chudo ne jogo ma hikgi oniang'. Kaluwore gi jata tije mar Huduma Center bade ma Kwale Caroline Kathure, kwan mar ji gana riyo ne en ranyisi ni jopiny onge kod ng'eyo makare e wi chenro makamano, kendo winjore migi puonj kinde ka kinde. Kwa sababu wengi huwa wanapata changamoto ya kufika kwa ofisi zetu kwa sababu ya mambo ya nauli, especially watu ambao wanavuka kutoka Wasini kukuja kwenda hadi Kidimu, wanapata hiyo changamoto ya usafiri na wafike huko na lazima wakuja na mzazi. Na ukiangalia jamii ya huku wengi wako ni wale wanaishi na mapato ya chini. So if the government can have a way of supporting the ministries to have many outreach to serve the customers or the mwananchi at the ground level, it will be a nice step, a very positive one. Changamoto kubwa ambayo tumeona kwa wananchi wetu ni kwa sababu hizo huduma zinapatikana mbali, na tukaona sisi kama CBO tulete hizo huduma karibu. Tukaongea na wenzetu wa Huduma Center na wakakubali kusimama na sisi, na wakasema kwamba tutajumuika pamoja, mnapofanya sehemu yenu na sisi tunafanya yetu. Yote ni kwa ajili ya kufanikisha maisha ya jamii. Tuwe na yale mazoea ya kwamba ukiwa na taka kuna sehemu ambazo zimetengwa za kwenda kurusha taka zile, na pia kuna taka zingine ambazo ziko na manufaa, pengine chupa za plastiki wengine wanazitumia kuzisafisha tena kuuzia bidhaa zingine. Jotelo mag siasa, dinde kod jolony mopogore mag abagusi otimo winjruok mar riwore kanyakla e kelo kanyachiel oganda no mondo mi okonygi keto dwaro margi kanyakla motelo ne yiero mag 2027 kod chenro magi mag serikal. Jotelogo kwayo josiasa mawuok e gwengego mondo riwre kanyakla mar keto dwachgi kamoro achiel, gino mabiro konyogi chwalo gi duol achiel
Jotelogo bende nolando biro margi kanyakla achiel kaka Abagusi, ka bende gin gi paro mar riwore kanyakla goganda mamoko e weche mag siasa kod dongruok nyaka yo achiel mar neno ni Abagusi okete chenro duto mag sirikal ma pachoka. Komachielo, romono bende nomulo weche mag riwo rowere e telo kod chenro mamoko ma pachoka. Kwa muda mrefu, miaka mingi wa aina hii. Tumekuwa na mengine lakini hii ilikuwa aina ya kipekee. Na sababu yake ya muhimu ni kutafuta njia za kutuweka pamoja. Na yule alikuwa anatuongoza kwa siku ya leo amejaribu sana kuongea na vikundi mbalimbali mpaka hawa vikundi ndio walikuja hapa tuitike ya kwamba kweli tunahitaji umoja, tunahitaji kuwa pamoja ili kazi yetu iwe rahisi na iwe ya kuonekana. Kwa hivyo hii mkutano wa siku ya leo ni mkutano ya muhimu sana kwa Wakisii kama community. Jamii ya Omogusii waje pamoja, wafanye kazi pamoja, wazungumze pamoja na watafute uongozi pamoja. Na kama ni katika nafasi ya serikali watafute wakiwa kama jamii moja. Kweth mine matimo pith mar rech e dhowath ma Nyachebe e kachung'od bura ma Suba North oyudo fuong'ruok maduong' bang' yudo sir mar yie kod gigo mipidhe rech mar konyogi ting'o malo yuto margi. Maeri en sir mochiw gi riwruok mar Global Tilapia mar reso mine manie sekta mar lupo e nam Lolwe mosebedo kakale midhiero mopogore. Thuolo malach mine manitie sekta mar lupo kod pith rech e kejes e nam Lolwe osebedo gi pek ka gikale midhiero mopogore, kama oting'o wach mar jaboya ma migepe mopogore osebedo ka kedogo mondo joma mine manie alwora mar nam Lolwe oyud yot e dho wedhe ma gitiye. E dhowath ma Nyachebe kachud bura ma Suba North, kweth mine ma gin jokanyo mag Nyachebe Women Group ma osebedo kanie sekta mar pith rech oyudo sir mag kejes ma ipidhe rech kaachiel kod yie manyien ma koro gibiro tiyogo ka owuok e riwruok ma ong'ere ni Global Tilapia makoro biro konyogi e pith rech ma gisebedo ka gitimo. We're here to make sure that the community here at Nyachebe is empowered. Community empowerment and social impact is a key responsibility for us, and so today we have donated fish cages and also a boat so that we can be able to uplift the lives of the women here and provide decent livelihoods for them. The lives of the women here are affected by jaboya, which is sex for fish, and so we are here to make sure that we provide decent livelihoods for the women here by ensuring that their economic livelihoods are secured by provision of the fish cages and other resources such as skills training and also financial literacy. And so by providing them with fish cages and a boat, we envision that we'll be able to create decent livelihoods and provide decent work for the women here. Mine gi wacho ni gikalo ngima matek e nam Lolwe kaluwore kod onge mar mijing'o mar timo pith rech, kendo gisebedo ka giyudo sir gino ma osebedo ka kelo pek ne mine manie sekta mar lupo. En mor kabisa nikech ne wachako gima bor kendo ka ok nwang'eyo ni wanyalo chopo odiochieng' ma kawuono gima koro wayudo kawuono madhi loko ngima wa mama. Pek ma mine me sekta mar lupo kale achiel en ni ka for example aonge yie kaka an adhi manyo adhi yie ng'ato chuno ni nitie jomoko machuno ni nyaka ang' kete ni otiyo gi dende e yo machielo endi nyalo donjo e weche moko mok ni kare mondo mi yud kaka ikonyo nyithinde yot kaka wa joma mine nikech chien kocha kata kane samoro nyalo dhi ni dhi manyo kata rech e yie ng'ato ibedo gi pek to sani adhi kang'e adhi kawo gira yes koro adhi kang'e adhi kawo gira katero chiro nikech seche ma koro osemiwago sani chuno ni nyaka koro amany market ma kochopo sa harvesting tatero chiro taduogo ayudo kaka nyithinda dhi sikul ayudo kaka nyithinda chiemo enda ayudo kaka ngima dhi mbele mayo. Mine gi bende ywak ne kwan rech ma sani koro dok piny e nam Lolwe en achiel kuom midhiero ma giromogo sekta mar lupo ka gikoni okang' mag Global Tilapia okawo mar jologi biro konyo loko ngimagi. Sani ere rech orume nam makata ka wadhi lupo e nam to ok wanyalo yudo rech. Wanyalo dhi lupo komena yedhi duogo nono, wanyalo dhi luwo rech yedhi duogo nono, but kokalo kuom jo Global wagonegi erokamano kuom kelonwa cage
mondo mi walupgo wayud godo ohala. Nikech ka opidh rech e nam to wa harvest to wanyalo yudo pesa moro mwanyalo konyorego, wanyalo puonjo godo nyithindo, wanyalo yudo kaka wachiemo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mar kunyo ringre ji motho e gwenge ma Binzaro e kaunti ma Kilifi koro donjo odiechienge mar ariyo. Maeri en tok ringre ji 5 nyoro nyokunyo oko tok chako chenro makamano. Apisas mag okwachich dhi nyime gi kunyo mar yango ni ringre adi mantiere bugni go sani. Apisa mag okwachich biro kunyo bugo maromo 21 ka ichich ni nitiere ringre oganda buora ma inyalo yudi kanyono. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen koro lero ni tim makoch matho oganda e gwenge ma kwa Binzaro mano e kaunti ma Kilifi pod ok oyangore ka en mar puonj magalagala mag dini mitudo gi jadolo Paul Mackenzie kata Oyo. Kipchumba lero ni nonro dhi nyime mar yango adieri mar tim makochno. Jatend migao no koro dwaro mondo mi orid chike magayo weche mag din machalo kamago. Because he's in remand, so you cannot deny him his phone. He was exercising his phone, and he was praying for his followers wherever he was, calling them. One incident was reported to be that he called and, is still calling and praying and indoctrinating them. Let me tell you that it's also calls on us to invest also more in solitary confinement for such radical elements. Because, such a person, you expose them to even prison officers, he will radicalize them. Forget about fellow prisoners. Religion is very complex. You may want to blame the DCI and everybody else, but the line is very blurred between when it turns out to be a cult, and not just a cult that leads to loss of life. And that is where we are working on. And they are taking advantage of Kilifi and the environment, these big ranches. Duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho ka EACC koro chwalo nyinge governors adek matiyo sani gachiel machon ne apisi ma jomin buche ODPP ka itudo gi kod mibadhi kamoting'o kwalo omenda jopiny. EACC bendo lero ni gidhi nyime gi timo nonro ewi governors mamoko 5 masani ni apisi kaachiel gi 11 machon. Lero ni pod ok gichako nono mibadhi maliekore ni reyo moko kuom jood bura. Over the last 8 months, as you are aware, I'm in office for about 8 months, the Commission has completed 89 high-profile cases and submitted these cases to the Director of Public Prosecution for action. Notably, 4 of these cases involve current and former county governors. This also involves 2 cabinet secretaries, former cabinet secretaries, that is, principal secretary, CEOs, and MDs of various state corporations. In addition, the Commission is at advanced stage of investigating the following. 1, 5 sitting governors. 2, 11 former governors. Nyakoromogi mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wakelo ni sigand Jemila Mohamed mong'ere gi nying mar Anyango Ndiga Ber Kikwa. Anyango Ndiga ne otiyo kaka kansela machon manyatike e bwo loch mar KANU kuom thuolo malach. Oyangore kod siro somo kod konyo ji e pek kaka kod kacha. Tende bende mane opore kata mane opogore ne ochwalore nyaka gwenge ma Makalda, Kanyarwanda, East Kadem, Mehoro, Karungu e kind mamoko. Walter Nyambaga nigi ler mathoth.
E gwenge mag Makalda e Nyatike County ma Migori, wanie dala ja siasa mara Mama Mio, Jamila Mohamed, ong'ere kod nying mara Nyango Ndiga, kata ber kikwa. Nyinga Jamila Mohamed. To niluonga na Nyango ber kikwa mbese mon mabeyo. E higa mar 1944 e kad dweno mag keyo, Anyango nonyuol kendo chako sombe. Nonyuola higa 44 dwe mar 11. Asomo kamoro ni Madiany. To kasoma ahinya. Agi klas 7 e kape machon. Anyango nochako tije kambi mar Kopa, kambi mane tero mwandu e piny libamba ma Uganda. Kapok achako siasa, natiyo kamoro ni Kopa Hilka. Nyatike monene ndiko ne twang'o gimoro ni Kopa mane dhi Jinja. Nitero gi meli mioro to gidhi Uganda. Koro idwaro dhako mong'e somo. Koro wabiro mon 7 watimo interview. Nokawa. Koro kanya tiye higni 2 to koro ne an na jo ohala an me duka. Okoni wuon parge ne osiptal moro mane PC moyangore kod nying mar Bore. Magikone to nochako yoe mondo donje siasa. Koro nitie ng'at moro ne ni PC Bore kende pod tin. Koro Bore ni mabukre no dwaro ni mondo donje siasa. Kalore kod osiep mane nie kinde kod Sobwodo Ranga, majakadem mane seche moko ne kano dhok mag bucha ne wuon parge mane wuok e piny libamba ma Tanzania, ne omiyo siasa medo tedore e chunye kendo kod familia mare. Kone nitie moko moro kang'eyo kinjo Sobwodo Ranga. Sobwodo Ranga winjo. Koro Sobwodo Ranga ni ka gibiro rally to kwongo biro madho chae odwa ka duka na ni kama duong' ahinya. Mzebe kane dhoge oa Tanganyika nikech noneko ka dhok 13 e odiechieng'. To dhoge ne go yweyo ka Sobu koro ka kinyi kelo. Koro Bore ni kowacho no chapinyi to dwaro waka nang'o. Adhana ni Waka nade. Nodwani mondo ichung' jok moko donge chokre dho dukacha. Tako ne joko to nyocha nenogi to gicha to ok dak anyal jaduong' an dang' ok achung' an akia kata jok pinyno. Apere oleng'ore ma oyiere e higa mar 1983 kaka kansila ma Miyo. Kata kamano weche ne ochomo nyandema. Higa mokwongo yiera godo mokwongo ne en 83. Higa moloke e sirkal cha. Ne wachung' ji 9. Koro wachung' gi ng'at moro mane riek ahinya nosodo ne en ni Jakamguno nodak Meru nojamoko ahinya en be. Koro kosekwan kucha naloyo to miyo ng'at moro noriga konyowa siling 40. Emowego miyo wege nomiye. Wego ni wuon lang. Koro osemiye to bokruok ni kura moko kwan 2 manolwar piny mosodo loyago. Koro aduogo wach ni osodo loya. Koro achako achung'. Chaki chung kendo. Koro wachung' kata kosodo ni koro aloyo mang'eny kabisa. Loch mare ne omiyo jok manochung' kode kaka Omuga Dende, Okong'o Sindi, Sobwodo Ranga ochako miye sir bang' nyago gi aduo e yiero. Koro kaloyo wachung' gi Kakoth, achung' gi retired chief Longo go apar ng'eye. Achung' kod japuonj moro bende Okong'o Sindi. Nachung' gi ji mang'eny, achung' kata gi Sobu no. Okong'o Sindi nyang jadimo. Mano be nachung' godo. Koro achung' go Omuga Dende. Nachung' gi joma tek ahinya. Naloyo gi kura 80,000. Kalure kod tene to kod kaka ne otudre kod jopiny, umbe ne ochako omiyo Yugi Wuon Ogango ma kindeno ne PC mane chuny Moi ne ogwele mondo gibedie kod twak ni Moi ne dwaro mondo ogo kode mbaka. Puno Yugi luonga. Wuon Ogango. To Yugi to luonga nade to an ok ang'eyo Yugi. Daka ne ko ang'eye. Ng'ino luonge. Ogona ma mtoka. Udhi ayudo ka ji opong'o ode kabisa. Owuoyo koda. Kona ni ne Jamila yie kona ni onge wach. Pira Nairobi. Kiny pira Nairobi. Adwaro ni mondo kiny udok i dala dala ne waduogo ka ni South Nyanza. To adwaro ni dhi
Tadek umachai ka Moi gi Moi dwari Moi dwara oyugi ne ng'ama lich omera oyugi ne lich malokata Moi bola kore liet udadoda ng'ama lich ma oyugi ne ora ka Moi wadhi ga kechieng koro Moi okona ni mama kata ka luonge ni mama kikine marach ni ukiromo nyuola in gi nying maduong' mar mama ene kaka loyo kurage nikech kurage pok awinjo kansila mobiro godo ka akone na nyar pinyno jaoda be ne onge gi nyathi to othoro puonjo nyithind pinyno sana adwa riembo Otieno abiro biro puotha ma Kilgoris tadhi nindo koyugi tariembo Otieno akech neno nade takech kon jadong kura andanga ne ang'o gimiseneno in ng'ama ng'ongo in jatend ji Ono Otieno Dalmas Otieno Dalmas midwa riembi to Otieno minister Anyango Ndiga paro malong'o kaka twak mare kod Mzee Moi nomiyo Otieno Dalmas ne otony kendo mine ok oriembe tich kaka jatend migawo e sirikal mar Moi. Toriembe koro yugi ok dware ka wan wakia gima timore. Koro Otieno ni be mang'eyo ng'ime yugi to nakia Otieno mang'eyo kaka jasiasa koro yugi ni temo tera ka koro penjo kaka itedwoke to penjo Nyango ni kansile neno nade to Nyango kone riembe koro penja ni mama ang'e ni ndako malong'o kendo maratego kendo modembra ahinya adwa penji wach moro kati wach nadiera ni dang' yie wacho nadiera ni ayiene mayom aluoro president to wacho na ni wach ma wacho no tiwinjo to ayiene ni awinjo jaduong' tineno nade kon jaduong' ano kasomo matin moroma konyora to be pok apango kamoro amora chung'ni emomiyo awuok oko to koro kata kawacho ni gimoro ting'e karach to wena wacho ni kaka dhako kik ikech koda kuso dang' ikech koda penje kamano to kone ok akech wach na wacha Kinde mane twak kinde kod Moi ne dhi nyime wach ne owuok omiyo ot ne odhi kwath ma kalam ne olwar e lwet Moi. Akon jaduong' ng'ato gimiwacho no ok berna ne ni kalam moro e lweta po makubor kwai kare ng'ama okedika akono yugi mokela tipenja ine mipenja no ok okona gima bi awache to penja ni apenje ndak ikona gimomiyo ok berna to penja ang'o momiyo ok berni chako penja kamano akoni Otieno jogi gin jothuru ang'eyogi Otieno Aluoch Polo noloyo oyugi ema nomayo Aluoch kamiye to Otieno sani en minister to wacho ni ok ayie gi joma chuo mama to nyisa adiera ne Omiyo kit kaka ne KANU ne chalo e kindeno kod teko mane entiere godo. Chama mar KANU ne sirkal kendo Moi ne president kamili ok kaka president matinda nenogi an ema bedo kansila mamiyo e South Nyanza kapok ng'ato kobedo Asiyo koro biro bedo mbunge Asiyo to nokuongo na noduong'na lakini biro bedo mbunge kasedhi to biwot ne nigi power kabisa ko ne wan jo KANU ni yierowa kuse yier ng'ato tichak yiero jok marito KANU. To ere kaka nying mar Ber Kikwa nobiro? Nying mar Ber Kikwa ni ndalo mokwongo najaber ahinya kaminena ni to naluongora ni Ber Kikwa nying no nachakorako jiko luonga kode Ber Kikwa kaeto nying odhi olal adong' mag nying mar Anyango Ber Kikwa no e nyinga ma ji ong'eya godo se nonyiewo na ndiga mar mine
adhi dhagi ndiga to mtoka kiri kupindidero luo banga kamoro be mtoko telo anaringa kindiga kai to kuluonga na nyango ndiga ko ndiga no ne nyinga ko nyithindo kawuotho nyaka wuoth gi tam mamiyo nyithindo koro giluonga ne ndiga ko ndiga ne nyinga. Olero dongruok mane okelo kineno kaka jatelo ma South Nyanza mamiyo dongruok mana mor go chunya security nene akonyo godo jopiny ahinya nikech kata polise mane chando ji kopa ka kone ok chand nikech namako sirkal maduong' kata kane askecho Tanganyika gilawo yedhi gilawo nyaka miuru. Anyango leronwa kit kaka ne otieko lweny mane dhi nyime kind Kadem kod Kaler higni machien kane ipogo piny. To kakotho moko gi Kaler kore ni kombe wuogo kora bala tiko dhowa kadhi tayudo chola apenye mijumba matimra marach to kono na nyango athoya kore ka Kaler ka olopwa apenye mijumbe to koro in ere ka ng'ama ng'ongo inyalo gowi idwa mondo ji onegre gito negore tandi gina goma gi masara dhiraje adhi akoni ndisi ambe na kone aji ni Kalelo kesene madwani mondo idhi chiu na chikni Kaler nyaka bed ma Kalelo kesene mana kaka riwo nyuolo mana riwo to ngao bende nyuolo mana ngao to kata nyakech bende nyuolo mana nyakech. Anyango ndigo nyuolo jasiasa Fatuma Mohamed ma en ja od bura ma Migori County mong'ere kod Full Network. Nyathina ni kamund kakotho nindo ka asewe kansila kech natero gi kaka moi gi weri koro gibiro gi lema sama gidwaro. Nyathina ni ekoa klas 2 dhi klas 3 to dhi kone jatich ni ted chai moko chai remo welo kata chai koro ko atene gi poge madho to dhako no betedo chai to kelo to gitelo chai to chai koro ko akelo pokwa madho mi nyathini ne mokona ng'amoko ni mondo idhi kone jogo ted chai ni an ba kelo chai an be adwa nowera kaka iwero mama ni. Okoni e yiero mar Fatuma Network mokwongo kaka nyathine ne ok omor kod duoko kendo notemo jiwe mondo were kod siasa kata kamano Fatuma ne Full Network mare koro sechego ne osebedo full ma ok dog chien. To ndike airport kacho tiki bichadek kende to kan mama no kadwa ticha na dhi chung ti nyathi mathin dang' ichung nade koro gima noketho chung ne mokwongo ni gichung gi gati koro aila be kanene to nene ka en nyathi adieri ing'ine ailo ng'eya to ng'eya man jakanu ma ng'at moi to kong'e ni an men nyathinde. Koro chunyi mor ga koro chunya ne ok mor kochako to ne chunya ok mor nanene an be naneno thin ng'ini noloyo omaya ma josiasa ohero ni kaeto koro yudo koro ji ema koro wacha ni koro twatero Fatuma udagi uyie uting'o unade kata Raila uyie koro nyaka mor go nikech osedhi e telo. Nyakwaramogi erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuolo duto ne en Walter Nyambaga Wood Koweru ton ka jidhi kendo ka jiduogo uriti masani. Erokamano nya Walter Nyambaga wami owang'eyo koro sigana mar Jamila Mohamed. Erokamano nya mwalimu Peter Ojuoka intiere Ramba iwacho ni in kodwa nyaka giko kaeto achaka neno ote machielo ka jioro na ote mang'eny ka motudore gi weche mag CHAN. Eric Koracha wacho ni CHAN kawuono Harambee Stars loyo 3-0. Wadhi e yueyo waduogo bang' thuolo machuok. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel
transfers, a full Cape Town City tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Ng'icha mag kinde ka kinde, kituog maber kuom cham ma ikano mondo ng'e chon ka thuth kata kute omakogi kapok giketho cham magi kama ikane. Geng' thuth chon kata ka thuth tin kata ng'eny. Kaw okang' mapiyo mondo kik iketh ni cham. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Ere tiende gimed ketho chambi? Gi Scanna Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Scanna Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Riwruok matayo tuke mag adhula e pinje mag Afrika CAF kaachiel gi mano matayo adhula pacho ka FKF otieko tiegruok mar ndalo 2 mano kelo kanyakla jokudh firimbi gi jogo mochung'ne kilepe ma pacho ka. Tiegruok ma kama ne en mar keto okenge makare matayo adhula e thurka. Being able to talk to the teams and also the referees, and integrity is very, very integral in competitive and the quality of the league. We are starting our leagues on 13th, and we want the fans back. We want to see the sponsors come, and the sponsors cannot come when the credibility of the league is in question. They play a key role during the games. They are the visible hand of the federation during the game. So when they deliver, they do a good job. Everybody is happy. The fans are happy. The clubs, they are happy because the game were very well refereed, and that had more value to the growth of the football overall. Jatugo mawuok e piny Uganda Jordan Schleck nigi geno mar yudo loch mare mar 5 e tielo mogik e piem mar ndigni mag Loop Safari Gravel Series odiechieng' makiny, piem mibiro bagi e kaunti ma Kilifi. Schleck ma en higni 22 oseloyo tielo mar Tatu City kaachiel gi tielo manobagi Machakos kama notieke thuolo mokwongo bang' tiyo gi seche 3 dakika 37.9 e kidieny mar kilomita 120.
E tielo ma Naivasha kidieny mar Wakeini, Harley Smith mawuok e piny Canada nokawo loch kiluwe gi Claudi Nyahibana mawuok e piny Jerman. E tielo ma Vipingo en tielo mogik tok Tatu City, Machakos gi Naivasha. People came in today with about 100 professionals. I think I'm told we had about 36 different nationalities coming in today. So it's great to see the events getting bigger and better. But more importantly, not just the 4 events that we have across the country, but to actually see cycling as a sport is continuing to grow. Kamano nyakora mogi kuom thuolo mari, mago ne gin weche manyien mag migago, wasingoni maduogo sa 10 gi weche manyien makagi kacha. Oriti masani, an Milton Ochieng Awuor. DJ Kolo biro kagi nyanya kach, weche dhi bedo maliet kawuono, kik bai. Ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda